godo nyako Ramogi Ajwang en Benard. Benard en Lake Region Block Disability Representative ka bende entiere kae e lo jogo duto ma bende odak kod ng'ol kata nigi ng'ol e pacho kae. Machiegni ahinya Benard okinyi ma kawuono. Erokamano. Ichiew nade? Achiew maber. Ang'eni mae mari mokwongo mar biro e Ramogi TV. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni in kaka representative mar Lake Region Block ma bende ochung' ne jogo ma nitiere kod ng'ol. Tiji hie en ang'o? Lake Region Block en achiel kuom riwruoge mag jomodak gi ng'ol ma kedo ne wechegi mag gik mamoko mowinjo gitim. Koro e Lake Region Block kanyo sana an achung' ne gi e weche mag orage ma itimo. Mag orak mag tich. Orak mag tich. Kamano. Mane michung' ne gineno ni jogo mantiere kod ng'ol oyudo orak ma kamago. Oyudo pokgi kaluore kod chik mar Kenya. Ma bende wacho ni jogo ma odak gi ng'ol bende nyaka yude atamalo 5 mar orage duto ma itimo e piny Kenya ka. To in kaka jal ma bende osebedo ka chung' ne jogo mantiere kod ng'ol kata